Minority leader to gi chief whip. Ma en Junet to gi Wandai. Nyaka gi penji ma gi non ni to jogi ni kanye. Utimango biuru. Luonga gi kate bure wach kita na dwa nyonu lunch biuru. To tok lunch to jite. Dhi bunge mtokni riedo. Donjuru akunde nyo lunch ni jira. Ndalo mani yero speaker Marende. Ji no donje bunge gi bas. Gijine nguti. Gitu gi bas to gi biro. Ka kwan ji te ji do te karomgi. Wati ni an gi joga te. Aka count up to the last. Makan tiere ngama onge tinge maber makata kibiro tinyiso speaker ni wadwaro hybrid. Jo maonge in person o donjo online. So strategy nyaka bedie. Ok ni beda kanyo to ini ni komina first iloso tidwa chuo ji gi wach to ji nyiero to bas whip nyaka bed ni jogige gin kanye samone go gibede od bura inge kuma ngata nitie kich mane tiji nikech uwacho ni une party mane ge jopiny mang'eny kaka Azimio kikuwach ni waliete kikuwach ne kiny wadwa neno ka wajumbe duto ma chunygi ni Azimio to chunygi ni jopiny tafadhali bedi od bura network benya kiketi makiwinjo ka ng'ati nitie kaka dwa bagre iluonga tinyise ni wang'e gimitimo ibag